serikal kokalo gol monde ko jopuonj tije pacho ka nitie si kaachiel kod kuku mar KUPPET bedo piny mar tieko chandruoge te ma osekelo negi manyalo thiro ng'anyo mabiro mbele ka nikech wacho ni ng'anyo mar pod ochungo. En ang'o matek ahinya manyalo mono ubed e twak kod sirikal mondo utiek wach mar ng'anyo ni ma kik wach ni uchungo ng'anyo kuom kinde moko poni dwaro te useketo ne sirikal kochopi to dok ne ng'anyo winjo ka jonyuol wacho ni gisebedo ka gihinyore ahinya kinde ma jopuonj ng'anyo. Be nitie dwaro mondo bi ubede mesa mondo wach weche gi uti gi chuoth ma ok ni ubedo e twak matin diluongo ng'anyo sama tin uchunge to ket ka chenro mag somo. Be nitie dwaro mondo mi tieke dichiel mondo mi chenro mag somo kik bed kod ng'ikruok e pacho ka? Mokwongo wadwaro ni ka duol mar ndiko jopuonj obiro ni negotiate kodwa to gibi kodwa in good faith. Gik ma wadwaro gi duto gin gik ma wadwaro go ber ne jopuonj. Mokwongo nitie achiel kuom gimoro ma hinyo japuonj kabisa. Ibiro yudo kanyo tuneno kata e Citizen TV ka jopuonj moko chiwore mohulo ni gin gisetieko higni 17, moko setieko higni 20 e job group achiel. Gima hinyowa kabisa mabro miyo pod wabro gore mwalokre buru en gimiluongo ni CPG, Career Progression Guideline. Ka employer nosewacho ni dhi keto Career Progression Guideline to gitimo gik moko gabach giduogo giketo job groups go bedo gi ranks mang'eny makoro iyudo ni nitie D1, D2, D3, D4, D5. Koro seche ma giketo kama to gidwaro ni rank ka rank onego bed ni nitie higni adek. Ting'eni mano katimore kamano to miyo japuonj bedo stagnated for long. Koro mokwongo stagnation ne manyaka wa fight mondo rum. To mano nyalo timore kwa yie ni wa review the Career Progression Guideline kata ka ok mano to wa come up with another method mitimo go promotion. Ano kabi wacho ni wadoge schemes of service machon. Schemes of service go be na miyo ji bedo stagnated. Emo miyo na ji odhi Career Progression Guideline to na waparo ni Career Progression Guideline dhi keto mondo ji move mapiyo to gichako gidhi giketo hurdles. Koro yo mar timo gige gabach gino miyo wachwanyore. Koro wadwa ni wabed kod gi piny to watim gimilo ni public participation. Kas kae to ji agree to wabedo gi a career path moro ma is faster manyalo move. Nyocha wa propose niya job group C5 mondo gol. Wachako wa propose ni job group D2 mondo gol. Nikech C5 kae ma ji mang'eny dhi to stagnate mang'eny kapok gidhi D1. Kae to moko ka in e D2 giketo ji bodha ahinya kapok odhi D3 mondo gibed principals. Jagoro dwaro tete mikwanogi. Ere kaka udwa chopo gi mondo gichop kare nikech sani waneno ka nitie okak moro nitiere tend riwruok mar KUPPET. Nitie joma sani koro wutung mosuga kelo ne chungo ng'anyo ka jopuonj ona oikore. Gisekwano gigo ma udwani mondo sirikal otim. To wang'e ni kuwuotho ka kanyachiel to nyalo dwaro. To sani waneno ko nitie okak KUPPET. Ere kaka udwa loso gigi eki mar ne jopuonj owuotho kanyachiel ma sani kodwa bedo kaluwore kod ng'anyo mano chunge ni kik bede KUPPET. Mokwongo adwa ni mondo awacho ni KUPPET pok opogore. KUPPET pod en achiel motel ne ga kelo Misori, motel ne gi chairman miluongo no Mboko Midemba. KUPPET mama be pod otel ne gi yogo. Koro gima duong' mwadwa temo wacho mondo ung'e ni KUPPET is a big democracy. Mana kaka nyawadwa ma Kisumu wacho. Kadipo ni ot osebedo gi ji mang'eny to nyaka ibi yud ka weche ma ji wacho bedo mang'eny. To weche go sami wacho gi does not mean ni koro ji nyalo pogore in terms of opinions. Kaka koro sani National Governing Council mar KUPPET need to meet on Sunday to nwawinjore malong'o niya kadipo ni National Executive Board dhi romo gi employer ka gise agree on gigo ma gise agree ni dhi bedo implemented. Kaka koro sani giwacho ni gidhi chako review Career Progression Guideline immediately. Gichako giwacho ni gibiro chako chiwo allowance ne jok ma act. Kaka wadwaro niya CBA ma 2017-2021 na wacho ni HODs onego beni mi allowance. Acting deputy principals gi acting principals onego beni mi allowance. Kendo gima ber mwadwaro en niya ni kadipo ni act 6 months kise act ibiro confirm from now substantive. Koro gini e gima neno wadwaro notimre to ing'eni gijo giketo ma ng'ato act for a very long time kaka principal then ichaki gole tikelo ng'ama chielo. Mano gima kelo chuny lit ne ng'ama nosebedo kanyo. Koro gima wadwaro
ni wabed piny ka gibiro irwa to giwuo kodwa with open minds, wan waikore ne bedo kodgi nikech ng'e niya role mar union mokwongo en engaging stakeholders. Okay. Kadipo ne okwadho meet gi duol no, koro bedo ni neb nyocho meet gi duol no ok en kosa. Kendo adwaro mondo awach mano nikech ang'eyo ni nitiere jopuonj moko mandiko na message niya ni kidhi e studio to kik ibed a sycophant. I'm not a sycophant, but gima temo wacho en niya kiny industrial court dhi bedo to industrial court no ema nyalo arbitrate mondo wawach grievances kachiel kachiel kaeto wakrige to gik ma ji oseagree go iketo timeline seche ma gibiro bedo implemented. Kaka koro gisewacho ni January gi employ gi confirm joka 46,000 ka. Gichako giwacho ni career progression gitimo, gichako chulo allowance mar acting goendo. Koro ka giwacho mago to waagree to bedo signed e industrial court to ichiwo ne parties gite, ichiwo ne KUPPET, ichiwo ne employer, ichiwo nang'owa ne industrial court bedo go as a copy mondo gibed committed to paying. Okay.